Jopone oganda mathoth. Pige ma waketo nitiere miywayo migole aoche tithiedho tikeyo ne jopiny to mabende notimore e higa financial year mokalo ni wakunjo negi kisima to gero negi fereji ma ginyalo tiyo go pi migoyo koda sola. Koro magi watimo e ward ka ward mondo mi jowo yud pi. Koro nitiere miywayo mawuok e aora to gi mikeyo kasto bende nitiere treatment mitimo negi mondo mi gichop no oganda wa ka giler kendo inyalo ti kodgi maonge gi midhiero moro amora ma ginyalo kelo ne oganda wa. Koro sani wasetemo ma county government osetimo pige 59 moserumo to ne yudo ka target ne en 40 to ne gitemo ma gi exceed ma gichopo 59. Koro 59 gi wan gi hope ni wabiro timo kendo mang'eny kaluwore gi jogo moseketo machiegni kaka jokan mwandu kata partners mondo mi gikony bende county government choro kendo tieko midhiero mar koso pini. Erokamano ahinya Eric, bende kaka county manitiere kod kar pi maduong' mano nam Lolwe kanyo, inyalo mana nyiso ni to en achiedh nade kata kopogore koda county ma Homa Bay, county ma Kisumu, county ma Mombasa